Kala TV, Kala TV machiegni pacho, ma e odwa. National Assembly do swear, National Assembly do swear. Jaod bura ma Seme James Nyikal kod nyawadgi ma Kisumu Central Joshua Oron ne jobago romo kawuono kod delegates mago ma bende wuok e kaunti ma Seme gi dwaro mano mar kelo wigi kanyakla kendo nono kaka inyalo teg duond buch siasa mar ODM. And so we were meeting the party leaders in Seme sub-county. And this in auchiel. David Keter biro bedo kaka okar mano mosenindo, mano ma bende ne en jaod bura ma Emurua Dikir Johana Ng'eno. Raise it, raise it, and recite this oath. And recite this oath. I Use the mic. I, David Kipsang Keter, having been elected a member of the National Assembly, do swear E wechego mago mag kedo kod mineme mano ma bende osebedo ka theko e gwenge mago mopogore opogore pacho osebedo ka theko e gwenge mago mopogore opogore pacho kae. Mudavadi okae. Mudavadi owacho ni e gwengego mago ma bende minemego ne osebedo ka wacho ni e gwengego mago ma bende minemego ne osebedo ka chamo oganda chamo oganda e atamalo 80 nyaka gie sani thothgi oseresi kendo atamalo 80 nyaka gie sani thothgi oseresi kendo chenrono dhi makare. Communities suffered in silence and victims were isolated and stigmatized. Some victims lost mobility and in severe cases, even their lives. Warango weche mago mamoko janeno mar Kala TV kama bende wayudo kanyo ni seneta man create a poster. They say there's going to be demonstration on such and such a day. Then they select themselves certain corners. They start extorting citizens who are going about their business. I want to tell the IG of police, you need to be firm with our security. Don't allow little tiny criminals that have been incited by Gachagua to rain terror on other citizens of this country. Secondly, I equal the high prices of fuel, the high prices of fuel, to say that the president is not working. He is doing all what is humanly possible to stabilize the fuel prices. And I still repeat, William Ruto, William Ruto. Piga the normal phone na ukuja hapa ground tukutane. To ka warango wechego motenre kod mago mag siasa wayudo kanyo ni Fred Matiang'i mano ma bende siro duond burano mano mar Jubilee mano ma bende olap dhoge ndong' ne bedo jatend piny Kenya mano ma pacho ka yiero ma ibiro bedo ka ibago e pacho ka higa mano manyien wuok oko kendo sani to koro wacho ni nitiere moko kuom jood bura mago ma bende siro duond bura mano mar DCP ma bende otelie kod Rigathi Gachagua mago ma bende telling you, ukiona mood ya country vile iko na mazungumzo yale tuko nayo na watu, sisi hatupendagi kuringia watu kupiga piga. Sisi tunasema tukutane mahali kazi iko, baadaye majibu itajisemea yenyewe, ama namna gani? Na huko msema kweli ni mwananchi na tutaenda Siasa mar ODM anya bade noero ma Seme sub-county. Romo noero ma bende kithor mare maduong' ne en jiwo achiel mar duond bura noero anya to kotelo ne romo maket kod mano ma bende duond buch siasa mar ODM geno bago giko mar dweni chieng' tarik 31. The meeting you are seeing here today is actually a party meeting. And so we were meeting the party leaders in Seme sub-county. And this aspiring leaders. This is not the only meeting we are holding. We've had a series of meetings for the last 2 weeks. We had a meeting in two meetings, in three meetings in Nyakach. One, we met with all Oginga, and we unite under Nyasuna Governor Gladys Wanga. Ka bende bura kata romo maket kod maendi ne osidhi kendo nochwe sei kod jakom mar ODM badendro ma Seme migosi Leonard Ochar. Ne en gero chama marwa mar ODM gi Ayany koni kod kocha. To adwa ni mondo gibed together nikech piny ni iyako koseolo dhok e lum dhok chiemo achiema to ka giromo to gidhi modho to giduogo e nindo to mar jowagi rieko gi gidwa dhigo kanye jasi wasigu moko donjo e iwa ka odonjo ei nyithi luo ka nyithi luo motelo paro ni jowa madhi e siasa giwach weche mabeyo e pap paw siasa oyaw abiro bedo ka abiro invite u abiro kelo jodong luo mondo lecture u mondo ung'egi kaka luo nitie gik ma kodgi sama isithono. Wadagi wachno kabisa kendo ok wadwa winjo wach machal kamano, be ok wadwa winjo wach manyalo tungo ji e iye ka. Kopo ni gin gi wechegi ma ginyalo loso, to gilos ki gin mok gikawo nying jaduong' ker bende gituogo kamano. Jomoko chokore kaeto tiyo gi nying ker riyogi riyogi ni achiel kuom joma nosidho jasiasa madwa chung' wadwa nyiso jok ma notimo makosano ni Dwa nochung' to onego oluw osik the mandate from the ker no mondo mi wang'e mokwongo be nyaka wang'e ni to integrity mari chali nade sama idwaro leadership. Omiyo chung' ok en gimoro ma ji tho chung' achung'a ni ng'ato biro nochung'. To ka wang'iyo integrity mari to samoro ok oromo mondo mi kata mana gima iwacho ni idwaro no omiyi. Omiyo wan wadwa ni wawach ni joma nodhi timo gima kamano manoluongi gin joma bundigi ema Ti gi nyinga kendo asetumo gino ni ok notimre e Suna West gi Suna East. Suba East ema en Suna West ema rito gi Suna East ema rito ni kae ema ema gigi timore. To ng'at ma kama oa kanye? Akwane ni en ng'ama oa nowhere makia. To ka ng'ama dwaro mondo mi asidhe to bi abiya kuoma kama bede go, gi, gi members maga mondo obi onyiswa the reason momiyo odwa ni sidhe. Tisidhe asidhe e yo maler. To gik ma kamagi gin gik maketho community. Nasiemo josiasa ok natam ng'ato dwaro. Gidwar adwara e dwerogi to kik idwar gi nyinga. Omiyo nasu Kala TV kowuok e kar chung' od bura ma Suna West, kaunti ma Migori. Shule, shule. Tunaomba mbunge wetu, tunaomba mbunge wetu Lilian Achieng' Gogo, tafadhali utusaidie. Lilian Achieng' Gogo, tafadhali utusaidie, tunataka barabara. Mimi ni mkazi wa Rabango. Maeneo haya hatuna barabara, hatuna barabara hata kidogo. Enyewe barabara kimeharibika kabisa. Tunashangaa kidogo. Enyewe barabara kimeharibika kabisa. Tunashangaa ni nani, tunashangaa ni nani tuliyechagua ambaye anaweza kutusaidia kwa barabara. Mtu wenyewe hauwezi ukapita. Tuliyechagua ambaye anaweza kutusaidia kwa barabara. Mtu wenyewe hauwezi ukapita. Ukiwa na mgonjwa, mgonjwa akiwa pande hii hapa hivi, hospitali zote zing'ambo hii hapa. Pikipiki inabidi nite, pikipiki inabidi nitembee na mguu. Sietupita na pikipiki juu ya hii barabara, tembee na mguu. Sietupita na pikipiki juu ya hii barabara. Daraja imeharibika, hakuna daraja imeharibika, hakuna pikipiki inapita. Kitu yenye naweza kuomba, pikipiki inapita. Kitu yenye naweza kuomba, tafadhali tutengeneze hii barabara ya. Tafadhali tutengeneze hii barabara ya hapa Ulaya. Ndio tunaweza pita. Wamama wengi wao wanateseka. Kuna wamama wenye wanaenda kuzaa hawezi pita kwa hii barabara. Wengine wanakufia kwa njia, wengine hadi wanaumia. Juu hakuna venye wanaweza fika kwa hospitali. Mia. Juu hakuna venye wanaweza fika kwa hospitali. Mvua ikinyesha hii, mvua ikinyesha hii barabara hatuwezi pita. Juu maji inajaa. Inabidi tusunguke Uganda. Kitu yenye naweza kuomba, tafadhali tutengeneze hii barabara ndio at least tunaweza kuomba, tafadhali tutengeneze hii barabara ndio at least tuweze kupata